Oyawre janeno mar Lolwe TV kendo machiegni e nonro mar oboke kawuono chieng' tich adek tarik 7 dwe mar 10 higa mar 2020. Makelo ni chenro ni en an Chris Owino. An kod oboke adek, The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo wan kod oboke mar The Standard. Kendo thoro mar wacho oboke mar The Standard en ni what new school calendar means. What new school calendar means. Odiochieng' manyoro jatend migawo mochung' ne weche mag somo e pacho kae ngire George Magoha nyoro golo kalenda manyien mag weche somo madhi chakore chieng' wuok tich juma manyien. Kendo jo klas 4, jo klas 8 kaachiel kod jopuonjre ma jo klas 12 dhi yawo skul chieng' wuok tich juma manyien. Kane olose kinde makamano, Magoha ne owacho ni piny owacho oseketo gigo duto madwarore mar neno ni weche mag somo odhi mayom maonge kod ng'ikruok moro amora. Kendo ang' momiyo adwa chiwo ni ler ewi academic calendar kata kalenda manyien mar somo mane ogol odiochieng' manyoro kod jatend migawo mochung' ne weche mag somo e pacho kae ngire George Magoha. Point namba 1. Onge nyathi madhi nuoyo skul, onge japuonjre moro amora madhi nuoyo klas. Mano point namba 1. Onge japuonjre moro amora madhi nuoyo klas. Point namba 2. Jopuonjre ma jo klas 4, jo klas 8 kod achiel kod jo klas 12 dhi chako somo chieng' wuok tich juma manyien. Jopuonjre ma jo klas 4, jo klas 8 kaachiel kod jo klas 12 dhi yawo skul chieng' wuok tich juma manyien. Bang' jumbe 2, jopuonjre mane klases moko, klas 3, klas 1 nyaka nursery, jo form 1, form 2 biro yawo skul. Jumbe 2 bang' jopuonjre ma jo klas 8 yawo skul mano chieng' wuok tich, jumbe 2 bang' chieng' wuok tich, jopuonjre duto te ma pacho kae biro yawo skul ayanga. Higa manyien, jopuonjre ma jo klas 8 dhi timo penj margi maduong' mar KCPE dwe mar 3. Jo klas 8 ma higani dhi timo penj maduong' mar KCPE dwe mar 3 higa manyien. Bang'e to jo klas 12 bende dhi chako penjgi mar KCSE dweno mar 3 higa manyien. Jo klas 12 kata jo form 4 bende dhi timo penj margi mar KCSE higa manyien dwe mar 3. Kochopo dwe mar 12 higa manyien, jopuonjre mane klas 7 higani dhi timo penj margi mar KCPE dwe mar 12 higa manyien. Jopuonjre ma jo klas 12 ma higa manyien dhi timo penj margi mar KCSE dwe mar 12 higa manyien. Abiro nuoyo kanyo. Jo klas 7 ma higani dhi timo penj margi mar KCPE higa manyien dwe mar 12. Eka jopuonjre ma jo klas 11 kata form 3 ma higani to biro timo KCSE margi higa manyien dwe mar 12. Manyiso ni higa manyien wadhi bedo kod KCSE 2 kod KCPE 2. KCPE mokwongo dwe mar 3, KCPE mar 2 dwe mar 12. KCSE mokwongo dwe mar 3, KCSE mar 2 dwe mar 12. Mago e moko kuom lai mane ogol kod jatend migawo mochung' ne weche mag somo e pacho kae. Kendo manyiso ni jopuonjre ma jo klas 7, 8, 4 nyaka 12, jopuonjre duto tek bang' yawo skul chieng' wuok tich gibiro mana dhi yueyo juma achiel kende e kinde mar Christmas. Jopuonjre duto koyawo skul to biro mana yudo thuolo mar yueyo juma achiel kende e kinde mar Christmas to ok dwe achiel. Gibiro mana yueyo juma achiel kende e kinde mar Christmas. Mano e ler ewi kalenda manyien mar somo mane ogol kod ngire George Magoha, mano jatend migawo mochung' ne weche mag somo e pacho kae. Jopuonjre ma jo klas 4, jo klas 8 kaachiel kod jo klas 12 dhi yawo skul chieng' wuok tich juma manyien. Bang' jumbe 2 to jopuonjre duto ma pacho kae
dhi yawo skul. Manyiso ni KCPE ma higani idhi timo higa manyien dwe mar adek. Jo klas 12 bende dhi timo KCSE margi dwe mar adek higa manyien. Manyiso ni jopuonjre biro mana yudo thuolo mar yueyo juma achiel kende e kinde mar Christmas. Mogik, higa manyien KCPE idhi timo diriyo kaachiel kod KCSE. Jo klas 8 ma higani dhi timo KCPE margi higa manyien dwe mar adek. Jo klas 12 ma higani dhi timo KCSE margi dwe mar adek higa manyien. Eka jopuonjre ma jo klas 7 ma higani dhi timo KCPE margi higa manyien dwe mar 12. E komachielo Form 3 ma higani dhi timo KCSE margi higa manyien dwe mar 12. Kendo mano nyiso ni onge japuonjre moro amora madhi nuoyo klas. Mano iwinj maber kin janyuol kata in japuonjre. Onge japuonjre moro amora madhi nuoyo klas. Ageno ni ami ler ewi kalenda manyien mane ogol kod ngire George Magoha odiochieng' manyoro. It oboke mar 2 mar oboke mar The Standard loso ewi lweny mane omuoch e kaunti ma Murang'a e kinde limbe mar jalup ker ma pacho kae William Samoei Arap Ruto e kinde mane otimo romo e gwenge ma Kenol e kaunti ma Murang'a, kama ji 2 ne ong'ielo rengo bang' lweny e kind kweth 2, mano kweth mar Tangatanga kaachiel kod kweth mar Kieleweke. Kendo odiochieng' manyoro ojende mawuok e kaunti ma Murang'a ne otimo ng'anyo mar kwedo lweny mane otimore e kinde romo mar jalup ker William Ruto e gwengego, kendo ne giwacho ne josiasa mondo we tiyo kodgi e chwalo ajenda margi mag siasa. An awuon penjo mara en ni, ang'o momiyo ojende yie mondo itiyo kodgi e chwalo ajenda mar josiasa, ginegore bang'e to kendo gitimo ng'anyo? This is double standard. Onge jasiasa mokawo nyathine mondo obi otim maandamano ama ogo nyawadgi. Wan wawegi emitiyo kodwa kod josiasa e chwalo ajenda margi mar siasa. Wanegore wan kendwa, inego jirani mari, inego osiepni nikech jasiasa ma koseyudo telo to kata sim mari ok obi mako. We must learn something. It oboke mar 3. Jata tije maduong' mar kambi mar amuna mar Keroche Breweries wacho ni DPP Manonurdin Haji kata jamin wach maduong' ma pacho kae tiyo kod apisi mare marach mar tieke e weche mag ohala. Owacho ni Nurdin Haji osebedo ka tiyo marach kod apisi mare mar chwalo kata ketho weche mag kambi mar Keroche e pacho kae. Mano it oboke no mar 3. It oboke mar 4 lose ewi ja ohala mar rahuma miluongo ni Paul Kobia ma bengi maduong' ma pacho kae mano Central Bank of Kenya CBK ne odwoko ne omenda mage te, kendo nyise ni ok gibiyie timo kode ohala moro amora e kinde mabiro. Central Bank mano bengi maduong' ma pacho kae nodwoko ne ja ohala miluongo ni Paul Kobia omenda mage te, kendo nyise ni ok gibimiye thuolo mar mondo kan omenda ge e bengi mar CBK. En gino manyoro weyo oganda mathoth kod penjo. It oboke mar 6. Magoha unveils crash plan to salvage lost school time. Jatend migawo mochung' ne weche mag somo e pacho kae ngire George Magoha odiochieng' manyoro ne ogolo kalenda manyien mag weche mag somo e pacho kae, kendo ne owacho ni jopuonjre ma jo klas 4, jo klas 8 kaachiel kod jo klas 12 dhi yawo skul kochakore chieng' wuok tich juma manyien. Magoha bende ne olero ni penj mar KCPE idhi timo dwe manyien. Akwayo ng'uono, penj mar KCPE idhi timo higa manyien dwe mar 3, kaachiel kod penj mar KCSE bende idhi timo dwe mar 3 higa manyien. Magoha bende ne olero ni onge nyathi moro amora kata japuonjre moro amora madhi nuoyo skul e pacho kae, kaachiel kod jopuonjre duto biro yudo na thuolo mar yueyo kuom juma achiel e kinde mag nyasi mar Christmas. It oboke mar 7
losewi campaigns mag yiero mar kom ker madhi nyime e piny libamba mar Tanzania ikind ker John Pombe Magufuli kaachiel kod jatend kweth makwedo piny owacho mano Tundu Lissu. Itoboke mar aboro loso ewi tuo mar COVID-19 miwacho ni oganda mathoth ma pacho kae dhi nyime kod gamo kute mag COVID-19. Kwan oganda ma pacho kae magamo kute mag COVID-19 iwacho ni idho kinde ka kinde, kendo ma iwacho ni timore bang' ka oganda ma pacho kae thothgi oseweyo luwo chike magayo tuo mar COVID-19. Kendo piny owacho odiochieng' manyoro nogoyo marfuk dhi limo yawago motwe e rumand, kagiwacho ni tuo mar COVID-19 oseidho mokalo e rumand ma pacho kae. Itoboke mar apar, Principal Secretary e migawo mar thieth mano nyadendi Susan Mochache odiochieng' manyoro ne oda dhoge kod od bura kata komiti mar od bura mar Senate ewi omenda miwacho no miyo duol mar Kenya Red Cross omenda maromo $285 million. Itoboke mar 12 loso kaka piny owacho mag counties ma pacho kae dhi yudo pok mar omenda bang' ka ker Uhuru Kenyatta ne osechiwo koke e pok mar omenda ne counties ma pacho kae. Inyalo dhi nyiewo oboke mar The Standard kendo isome itoboke mar 12 kaka county mari, omenda ma county mari dhi yudo e pok mar omenda mane omi counties kod od bura mar Senate. Pach jondiko kaachiel kod pach josomo be ni oboke ni mar The Standard. Tok oboke mar The Standard, it is party after party at Arsenal. Arsenal mano the Gunners nyoro nyiewo jatugo madiere mar Atletico Madrid marahuma miluongo ni Thomas Partey ma japiny Ghana, ma en jatugo madiere ma kaka an aka jahera mar the great Manchester United ne okomora ni Arsenal emonyiewo jatugo ni. En jatugo ma sulwe mare rieny mokalo e kinde ma otugo e lig maduong' mar La Liga. Kata kamano, Thomas Partey sani koro dhi tugo ne Arsenal bang' ka Arsenal ne ochopo e winjruok mar nyiewe kuom omenda maromo €45 million kowuok Atletico Madrid. Tok oboke mar The Standard bende, tim maduong' mar adhula ma pacho kae Harambee Stars dhi tugo mar osiep kod Chipolopolo mar Zambia chieng' tich abich. Kata kamano, johera mag adhula kata fans ok bi mi thuolo mar dhi e paw tuke ma Nyayo National Stadium pako Harambee Stars. Ma en ler mane ogol kod ker mar FKF Nick Mwendwa, mabiro kaluwore kod chike moket kod piny owacho mar gayo landruok mar tuo mar COVID-19 e pacho kae. Kendo Harambee Stars dhi tugo mar osiep kod Chipolopolo mar Zambia chieng' tich abich juma ma wantiere ni. Kata kamano, fans kata johera mag adhula ok bi mi thuolo mar chopo Nyayo National Stadium. Kata kamano, ka en jahera mar Harambee Stars, inyalo yudo duoko mar Harambee Stars kata inyalo neno tugo e kind Harambee Stars kaachiel kod Zambia chieng' tich abich kokalo e tipo mari ma Star Times. Koponi in kod Star Times, Harambee Stars ibiro neno tugo e kind Harambee Stars kod Zambia achiel kachiel e channels mag Star Times e pacho kae. Itoboke mar 39, The Red Devils mano Manchester United bende no nyiewo jatugo machon mar PSG Edinson Cavani e free transfer, kendo odhi riwre kod Manchester United kendo no miye jersey number 7. Edinson Cavani mano jatugo machon mar PSG bende nyoriwre ayanga kod Manchester United. Oboke mar 2 an kod oboke mar Daily Nation. Oboke mar 2 wan kod oboke mar Daily Nation, kendo thoro mar wacho oboke mar Daily Nation en ni the holiday is over. The holiday is over. Thuolo mar yueyo ne jopuonjre ma pacho kae gikone to ochopo e giko mare, mabiro bang' ka jatend migawo mochung' ne weche mag somo e pacho kae ngire George Magoha ne olando ni jopuonjre ma jo klas 4, jo klas 8 kaachiel kod jo klas 12 dhi chako somo ayanga chieng' wuok tich juma manyien.
Weche mag Covid be ni oboke ni ito oboke mar ang'wen be loso mana ewi achiel kuom ji ariyo mane otho e gwenge ma Kenol e kinde limbe mar jalup ker William Ruto e gwenge ma Kiambu. Ito oboke mar abich dhi bedo amen mar siasa kind duond od bura ma ODM kaachiel kod jalup ker William Ruto e yiero matin ma Msambweni, kama odiochieng' manyoro jalup ker William Ruto nyoro timo romo kod MCAs mathoth mawuok e duond bura mar Wiper kaachiel kod ODM motelo ne yiero matin ma Msambweni, kendo iwacho ni William Ruto ni kod geno ni MCAs mag Wiper kaachiel kod ODM manyoro romo godiochieng' manyoro mawuok e gwenge makadho wadh Nam Chumbi dhi konye yudo loch e yiero matin ma Msambweni. Ito oboke mar auchiel jalup ker William Ruto wacho ni piny owacho chano chocho dwaro mare mar bedo ker mar abich ma pacho kae. William Ruto nyoro wacho ni piny owacho nitiere jomoko e piny owacho ma Jubilee matemo chocho dwaro mare mar bedo ker mar abich ma pacho kae. Ito oboke mar abiriyo lose ewi kalenda manyien mar weche mag somo e pacho kae. Tok oboke mar Daily Nation, director mar ang'isa ni Sir Oniang koro abiro dhi ng'wech. Tok oboke mar Daily Nation, jatend migawo mochung' ne weche mag tuke e pacho kae Ambassador Amina Mohamed nyoro yudo buok e dwaro mare mar dhi bedo Director General mar World Trade Organization bang' ka riwruok mag pinje mag jowagunda mag European Union nyoro wacho ni gidhi siro lwedo jachung' mar World Trade Union mawuok e piny mar Nigeria. Oboke mogik wan kod oboke mar The Star. Thor mar wacho oboke mar The Star en ni 10-day exams break to teachers. 10-day exams break for teachers and learners. 10-day break. 10-day exams break for teachers and learners. Jopuonjre kaachiel kod jopuonj dhi biro yudo thuolo mar yueyo kuom thuolo mar ndalo 10 e kinde nyasi mag Christmas. Jopuonjre kaachiel kod jopuonj ma pacho kae biro yudo thuolo mar yueyo kuom thuolo mar juma achiel kata ndalo 10 e kinde mag nyasi mag Christmas. Ito oboke mar ariyo loso mana ewi mibadhi mitudogo kambi duol mar KEMSA. Weche mag somo be ni ito oboke ni mar auchiel. Ito oboke mar abiriyo bende ogai ma ODM Raila Odinga nyoro romo kod ambassador mar piny Amerika e pacho kae mano Kyle Carter odiochieng' manyoro. Tok oboke mar The Star, piny Kenya ni kod geno mar dhi bago piem mag ng'wech mag piny mangima mag Diamond League higni 3 mabiro bang' kane gibago piem mag ng'wech mag Kipkeino Classics kuom thuolo mokwongo e pinje mag Afrika e paw tuke ma Nyayo National Stadium. Jahera mar Lolwe TV, mano bende makelowa giko nonro mar oboke. Inyalo kawo oboke momori kendo isom nyaka agaja mar meli. Nyinga Chris Owino, kendo akwayo ni odiochieng' makare.